go ohala e yore mag chiro makamago to gi jok ma budget ni o target gin the digital economy. Digital economy to gi informal sector ni wawuoyo e bath chien kamoro kachacha ni gin gi miluongo ni hard to tax sectors nikech data gi ok ber kabisa. Serikal osebedo ka temo kabisa yore minyalo yudgigo mondo gin bende gichul margi matin mondo gikony gin bende gikony e yore mag dongruok. Budget ni king'iye to bende o target weche mag Kenya kaluwore ni Kenya dhi e yiero higa manyien. Koro kopogore gi pok mopog kuonde nitiere kendo pok moketi e yore mag yiero. Budget ni king'iye bende nitiere gik moko miluongo ni incentives maga budget ni bende temo ni mondo owachi kata okel mondo o attract investors kendo mondo jo investors go bende okonywa e yore mag dongruok. Koro kawachako mano e gima nyalo wacho in overview kapok wadhi e ng'iende matindo tindo. Ulere kanyo makare unige magomba kanyakla kodin ulero ne nyikoro nge jong makare mar mondo wikara mana kwa twak to bende koro ginge gimomene watwak gimomene budget nyaka pedha higa ka higa. CPM ole na cheki nchire county ma Kisumu ineno nade budget mabende no pedhe nyimod bura ma iwacho ni en budget mohiu estimated budget estimates mago maga hiko hala mar 2026-2027. Erokamano Sharon, aparo ni kawang'iyo budget no to waneno ka mana kaka Sipieri kosewacho oonge kod pogruok maduong' ahinya mar mondo mi oket mzigo mapek kuom japiny mak mana ni oketo mbi mare e bedo maintain gimiluongo ni stability to gi gimidendo gi dho ngere ni physical consolidation. A physical consolidation kanyo watemo wacho ni sirikal mar Kenya oketo mbi mare mar ng'iyo ni ere kaka dang o balance dwaro mare mar chwalo ne jopiny dongruok kaachiel kod chulo gowi nikech gowi king'iyo portion kata bath budget no madhi ne chulo weche mag gope ibro yudo ni en chiegni $2 trillion. Ei $2 trillion no nyinyo mar gowi ma wabro chulo en gimoro bilion 800 to mawiye no ei $2 trillion no $1.2 trillion gin interest mag olago. Koro king'iye e angle no nyisi ni sirikal mar Kenya ni kod ola manengo gi tek nikech kakori ng'iyo ni ei ola mar nyinyo bilion 800 en kod interest mar $1.2 trillion. To ka weyo kamano king'iyo figures mohiu go mano pedhe od burago ibro neno ni bad migawo mar agriculture mabende wadendo gi dho ngere ni is the backbone of our economy. King'iyo pesa moketne ok en pesa ma oromo nikech wang'eyo ni e better agenda mar jatend piny mar Kenya food security en agenda mare number 1. To king'iyo allocation mar pesa moter ni agriculture to pesa no ok en commensurate to paro kata thoro mare e better agenda. To aparo ni ka wang'iyo migawo sector mano yudo pesa mang'eny ma en somo wanyalo wacho ni en gima ber ahinya but atemo wacho ni king'iyo kata mana distribution mar pesa no kuonde modhi dhiye percentage maduong' ok dhi ne gik moko machalo mar bero infrastructure mar somo. Percentage maduong' mar pesa moket ne Ministry of Education dhi e recurrent expenditure makanye kama wane gi chandruok. Thothne biro dhi weche mag chulo mshahara mag jotich manie migawo mar education kae to matin modong' emitiyo godo e nyayo kata bero lwasi mar somo ka. To ka waneno kata nyoro kanyo wang'iyo report manyo ichwalo e weche mag somo midendo ni CBE nyo ywak nitie ni infrastructure ok ber, the quality kata implementation nigi challenge. To mano bedo nikech pesa moseket tenge mondo mano timre ok oromo. Koro kata kade bed ni ji nyalo mor ni migawo mar education oyudo pesa mang'eny kwa kolo iye matindo tindo to wafwenyo ni pesa no percentage maduong' ok bidhi ne bero somo
obro dhi ne gik ma are recurrent in nature. Kwang'iyo security and administration, ang'eyo ni en higa mar yiero kendo nitiere dwaro mondo mi oket pesa moromo ne arita kwe e kinde mag weche mag yiero bro timore, ma mano en gima ber. To chandruok ma pod wan godo en ni seche mang'eny wayudo ka ipedho budget kendo pesa iketo maber ne migao bed migepego mopogore opogore, to kochopo gimidendo gi dho ngere ni implementation, tiyudo ka gik moko mang'eny ma nyocha oketi e budget odugo gol oko. Ka ang' itimo gimiluongo ni supplementary budget, to pes mang'eny gik manoketi manomor godo japiny ogole e budget kendo implementation bedo a challenge. Koro aparo ni sani ka wang'iyo pinywa mar Kenya, insecurity osebedo gima duong' ahinya ma nyaka wakete maino marwa, maka pesa obedo allocated for security services to nyaka ti kode maber mondo japiny obed safe. Nikech kata ka in ja ohala, mondo iwuogi idhi e ohandi idhi iloki ma kaeto sirikal ang' yudo ushuru ka ang' iwuok kanyo idhi e duka inyiewo sukari kaeto VAT ochaji, nyaka ibed ni nyalo wuok kibed maber mondo arita kwe obedi. Ka chiwo ranyisi wik mokalo, ja ohala manowuok awuoka madhi ohala e chirowa mar Kibuye, igo diochieng'. Koro arita kwe ok ber. Wageno ni pesa mosechiw ne migao mar arita kwe no ibro tigodo mondo ber arita kwe. Kenya is not secure and it is a worrying trend. Erokamano ahinya, kanyo ilero e yo makare. To bende mano bende adwaro mar mondo mi walos kaluwore koda migepe mopogore opogore, kaluwore koda budget mohiwni ma bende noyudo pok mano malach mago mag keto. Bende obiro bedo kwa pimo gi budget ma bende biro bedo ka rumo e dwe mano mar 6 mar higani, nikech wang'eni ka jatend migao mano mochung' ne weche mag omenda John Mbadi ka biro bedo ka somo budget ni biro bedo ka tiyo chakre Julai, wacho ni chakre dwe mano mar 7 ma higani. Katika maino wacho ni migao mar somo, arita, thieth kod konga peini dhi yudo keyo mabuop. Akeni mar mondo miler ne nyikoro Munge Jwang' CPA George Magomba. Mano tiende nang'o? Ng'eni oganda dwaro ga mana winjo ni nang'o ni nitiere bad migepe mamoko michiwo negi pok malach maloyo mamoko. Chutho te kinde ni mabende piny Kenya waikore ne yiero mabiro. Koro apane nitie mayudo ga malach ma traditionally nyaka nene to kwanyal dhawa ahinya. Mokwongo en somo nikech kar nyithiwa nitie kanyo. To CPA acha osewacho ni makosa mantie ni king'iyo i pesa madhi e education no, ng'enyne to dhi e TSC idhi chulgo jopuonj gi joma ndiko jopuonj. Lakini nyaka wakaw thuolo ni mar goyo erokamano ne sirikand President Ruto kuom ndiko jopuonj. Ing'eyo ni jopuonj mang'eny pod ni oko kata mana osetimo courses to skunde to onge jopuonj. Gima gombo ga ng'iyo kabisa pok ayudo data no en cheko ni to onge ma jopuonj ni be oromre gweng' ka gweng'. To king'iyo moloyo Ruthurwa to skundewa mag secondary schools jopuonj tene kabisa. Joma puonjo kanyo gin jok ma jo board ondiko michulo gi pesa monego bed ni en pes lunch. Jonyuol chulo 3,000 5,000 moro kanyo ni mar lunch. To mane mondiko jopuonj. Inyalo yudo secondary school mangima kanitie mana gi principal kata gi jopuonj 2 moa e TSC. Ang'e skunde mang'eny kaka Rarietwa ma en kamano. Mano en achiel kuom gik ma jotendwa onego kedgo. To President Ruto osendiko jopuonj, koro ka TSC chulogi kata kamane makawo ng'eny no okrach. Mar ariyo, moloyo kwachako JSS kanochak JSS magine primary ka en grade apane grade 7 gi grade 8. Ng'enyne ne gin mana gi jopuonj kata mana 2 kende. To jogi onego bed ni gisechako kawo jo STEM chako ng'ere, jo humanities chako ng'ere, this performing arts. To iyudo ka koro bro chuno japuonj achiel puonjo gik ma ok nosomo, ma en a big gap ma ka ginyalo medo. To ai mano ndiki be ondik mana kaka interns, ok ondiki fully. Koro chunyi gi bende ok apar ka nyalo bet puonjo kanyo. Koro aneno ka giketo pesa kanyo mondo medgo classrooms ma mano to gi laboratories ma mana apani ok en gima tango nyal pingo. Kamano gito ahinya en universities. Ok ang'eyo UNESCO gere kaka wacho no nego bed gi universities adi. To universities wan go mang'eny, courses misome igi
bende ng'enyne gin kata moko ko nyathi tieko ma kata kumodhi yego bende en owuon en mokia kata we kata janyuol to koro kia mogik to gin universities modhi oketi ni county ka county dwaro university gi koro nyithindo nie kor gweng' kucha kata kama gininde onge odak e jikond ng'ato Kisii kata Kitui kocha ma kata safety mag nyithiwago bende nitie question mark. Koro rationalization wanyalo bedo ni wachulo msara moko e university ka ne joma puonjo nyithindo e courses moko mane obedo ni puonjo kata mana ng'ato achiel kende masters kata PhD to wan koro wadhi wagolo ji undergraduate dabal kanye mantie gi question mark. Otherwise allocation mar education tanana ne kare kendo level mokete no temo nego bedie kanye kinde maka magi bende wang'eni ywak bende nitiere nikech jopuonje mago mag interns dwaro mar mondo mi ondike ge permanent to migi contract mano mongirore gi ywak ni ok osebedo kosendike ge kintulo malach to kwangere mana pok mar somo nyakorom Gajwang' bende kore lach nikech ingeni somo bende nitiere koda tieng' mopogore nitiere kanyo basic education nitiere kanyo pesa ma bende jo TSC yudo e kind mamoko kata kamano kiwacho ni e education bende migi kanyo pok mano mar budget malach wacho kanyo ni migao mano mar somo bende wabiro bedo bende kwatwakie e wiye migao mar somo pok ma bende gibiro bedo ka giyudo nikech wacho ni TSC oyudo kanyo siling bilion 420.9 nitiere basic education Nyakorom Gajwang' giyudo kanyo siling bilion 116.6 lakini rik mane madimeda hinya nyaka lure kata kaka pok malach dines badi migepe mopogore kaka jowete nago osewacho budget mar mang'eny ahinya itemo mondo okete weche mag somo nikech somo en a requirement, en a basic need a constitution, and one of the MDGs goals dwaro ne universal education access mar majit yudute kendo kiparo ni Kenya is implementing a new education curriculum mosebedo ka take effect koro nigi a lot of challenges omiyo somo osebed ka imiyo pesa over the years mang'eny moingo migepe moko. Gima damed kendo wacho en ni budget makoro opedhe mbele jopinyni nigi gik miluongo ni proposals manyiso ni owinjo bed ni kama kaka ichoko osuru to gi kama kaka itiyo kodgi. Achiel kuom gik maneno ma paro ni affect jopiny en weche mag returns maneno ka budget wacho ni mondo ogol deadline mar filing returns koya dwe mar 6 nyaka dwe mar 4 kendo budget no wacho ni mondo ji duto ma file nil returns mondo file gi end of January. Pacha en ni deadlines gi mokwongo okamor kodgi nikech filing of nil returns affect mostly ji mang'eny man gi pin to onge income. Ji mang'eny e Kenya ka ok nigi tich omiyo ginyalo kawo thuolo mondo migi file returns. Koro ko migi dwe achiel kende nyalo bedo matin kabisa. Bende kembni mang'eny kata madongo man gi incomes komi dweche 4 kende mondo gitimgo audit magi file go returns nyalo bedo matin kendo mano ok nyal support compliance. Aparo ni giwa sirikal ng'iyo, sirikal odwa bedo ma selfish, gitemo mana ng'iyo yorgi kende mar choko osuru within 4 months. Gima chaka neno kendo en gimiluongo ni proposal ma giketo maber kendo marach en ne jok man gi gimiluongo ni landlords. Nitiere proposal mondo mi sirikal omednegi rate mar rental income from 7.5% per month to 10%. Manyiso kata mana ni nengo mag udi bende dhi idho mbele ka. Nyalo idho kapo nono ni mano puodhi. Mano nyalo mano e gima gino dhi kelo. Mano affect nyaka jo mitumba makoro idwaro ni mondo obed charged 5% on the value of mar mitumba magikelo. Koro gigie gin gik ma support mana government initiative mar raising revenue to gi support jopiny nikech gik temo mana medo hinyo jopiny. Gima budget owinjo tim maber kabisa, budget owinjo bende ong'ene to yore mage minyalo support go development. Achiel kuom yore minyalo support go development
in my view would be reduce taxes mondo attract investors nikech ji mang'eny especially multinationals osebedo ka gombo mondo gi invest e manufacturing to gi export to gi kwayo ni mondo tax obed reduced, the tax rate mar corporate tax obed reduced from 30% to 15%. Mano kade watimo to do attract a lot of investors made oketo mwandu mang'eny e yore mag manufacturing to gi yore mag export. Koro aneno ni sirikal nigi a view mar collecting more to support maber mondo mi economy ochung maber to kaneno kam bed addressed. Bende nitiere nikech par ni puok e budget mano mar hiko hala manyien bende mar siling trillion achiel kar mano sirikal biro yudo pesa no kanye. Fuokni gima achiel kuom gima sirikal timoga en ni gihole. Holo ni moko giholo locally to moko giholo outside. Of course the problem mar holo oko en ni interest is so high. So there is also another problem mar holo locally nikech holo locally means ni you crowd out the private investment. Koro magi balancing ma sirikal owinjo bed ni timo. Nikech sani koro a lot of borrowing itimo within the local economy. But there is a problem ni the crowd out private investment. I'm happy gi central bank because central bank will reduce the interest rate so commercial banks mondo or charge up to 14%, which is good nikech mano nyalo koro encourage local investors mondo kaw credit. To kaw credit no nyiso ne economy nyalo develop. So they should do more. I'm also happy nikech if you look at the economic outlook, wawacho ni inflation osebedo stabilized over the 3 years. Koro kwa compare the development mar piny mwalungo ni GDP. Of course one ga target ni mondo wa grow to 5.3. To 5.3 no osebedo affected gi other issues nikech one gi global challenges already. One gi Middle East conflict mose spike the cost mar fuel mamano bende affect inflation. Gima sirikal owinjo tim en ni owinjo gi come up gi precautionary measures moko ma caution go local consumers like storing oil mondo mikoro ka kuponi oil okwanyala yudo within 3 months we can still supply within the economy. Gino maro ni iwacho ni kinde thuolo mabiro mbele ka biro bedo maber nikech nyalo paro kama nero mabe jatend piny Kenya no riwore gi mano mar Uganda ka bende iwacho ni refinery ibiro bedo ka igere piny Uganda mano nyalo kelo nwa fuongruok samoro. Agani mole ni mnene yo machal nare nikech nyaka sani sirikal dwaro mar mondo mi gigeno choko osuru mano mar siling trillion 3.6 nyaka sani wangine budget mano mabiro ne fuok bende nitiere mano mar trillion 1 lakini ne yo machal nade nikech Eric to koro neno mar mondo be duok piny osuru mano mar iwacho ni corporate tax ko kona tema lo 30 nyaka 15 to seche gogo bende piny owacho bende manyo yore mabende nyalo din godo rode mago mag osuru e pacho kae. Erokamano Sharon, aparo ni gima nyaka wa appreciate kaka oganda luo ni budget mane opedhe od bura dwe mokalo en budget idendo gi dho ngere ni en gi a very tight physical space manyiso ni odiyore onge yueyo en gima othung' ma kilokri koni tituomo ng'ato kidhi koni tigori kuom ng'ama chielo kilokori koni to koro manyiso ni jatend migawo mar omenda ne nigi tabu ahinya mondo mi opedh budget ni nikech onge fuok onge yueyo e odiyore to diyore nikech gik mokadi odiyore nikech gik mokariyo ma nasewacho kacha ni mokwongo en ni wan gi hola makawo chigni trillion 2 kuom budget mar trillion 4.7 trillion 2 dhine chulo gope wadong kanyo gi trillion 2.1 mamane pesa makoro dong mondo watim godo wachwal godo sirikal ochwal godo dongruok ei pesa madong ni omi bad migawo mar choko osuru miluongo ni KRA ting mar choko trillion 3.6 gimoro kanyo to nitiere gima wawacho gi dongere ni nitiere risk ni kata debe ni sani budget mani lieko no wacho ni wan gi fuok mar trillion 1.1
The risk ma wan godo en ni kan moro nikech waseneno trend kwa ng'iyo ikomenda manyokalo bad migao mar choko ushuru nokochopo ageta mare nyorem. To kendo ka wang'iyo kata mana kaka the microeconomy mar Kenya ok wane ka prospects nitie ni ting' momigino ginyalo chopo. Kuom mano nyiso ni pod fuogno nyalo medo chopo malach maka wabiro chopo e supplementary budget to kendo budget manyopedhi manolieki ni biro samoro sudo makan moro wanyalo chopo ka wayudore e trillion ma mokalo 4.7 no. To chandruok ma kendo an godo maybe ka wang'iyo and CPA George nowacho ni en gima kare mondo mi bad migao mar somo pesa mang'eny ma mano en gima ber. To ka wang'iyo namba 4 koluwore gi kaka bad migepe noyudo pesa waneno ka migao mar thieth omi kanyo chiegni bilion 170. To kinyo ineno report manyocha gol kod duol mar Kenya National Bureau of Statistics nyocha wacho ni pesa mar SHI mar SHA nyiso ni contributions ma ji chiwo e SHA kipimo kod pesa ma jo SHA chulo ne osiptende kosethiedh ji oingore mathoth, nitiere almost oingore by nus, manyiso ni contributions ne gin chiegni bilion 59.4 to pes mosechul no osiptende ne jothieth gin bilion 90 gi wiye, manyiso ni there is a mismatch. To ka waneno pesa mopogne bad migao mar thieth, waseneno ka kinde ka kinde wan kod strikes mag national hospitals kaka Kenyatta, just the other day nurses no strike. Koro kapo ni piny mar Kenya ok nyal keto pesa moromo ne bad migao mar thieth, bende wan gi chandruok, because idendo gi dho ngere ni a healthy nation is a productive nation. Manyiso ni ka ok wanyal keto mondo waber kata wanya luasi mar thieth e pinywa mar Kenya kanyo be ok watim maber. Ang'eyo ni kikolo i budget no matin no ka nitiere pesa focus mar ker mar Kenya oketo e weche mag universal health coverage, ma mano en gima ber. To be mano romo? Answer na ok ni ok orom, nikech dwaro nitie mondo walos wach thieth. Kiwinjo kata kidhi e gweng' ji ywak ni SHA ok ti, SHA kidhi to kawuono gik manyo SHA NHIF mane machon ne nyalo kawo, sani koro SHA ok kawo. To bende nyaka ipar ni NHIF ne ng'ado ji pesa matin, kawuono SHA ng'ado pesa man malo. Kuom ranyisi an kana ng'ado SHA ne minwa ne NHIF ne mama na kani dala nachulo ga mana siling 500 e higa, ka multiply gi 12 to 6,000. Sani nyoro medore to kendi dwaro ni chule upfront, manyiso ni chon ing'e ni ei NHIF cha ne wanyalo chulo dwe ka dwe. Gie sani SHA ni kionge kod chudo mar higa achiel ok inyal yudo thieth. Ma mano en nyiso ni budget ni ok en gima kelo yot ne japiny. Ne wan kod geno, Eric nowacho ni nitiere tudruok e kind budget gi paro mar chik omenda, nikech budget nyiso kuonde kaka idhi ti gi pesa, paro mar chik omenda nyiso kuma idhi yude pesa ni mondo tim godo budget. Ka wang'iyo paro mar chik omenda milieko miluongo ni the bill, ok wane ka nitiere yueyo e weche mag PAYE bands kan. Ne nitiere paro moro ma jatend chik omenda ne wacho ni kan moro ginyalo duoko PAYE rates ka mondo dog piny, mondo gimiluongo ni disposable income obedie. Kanyo ing'iyo kata mana kiwacho ni inflation odok piny, to japiny ok nyal winjo inflation effect no mar dok piny nikech food inflation pod ni malo. Agriculture growth nyo odok piny. Ka agriculture growth odok piny nyiso ni chiemo onge, chiemo nengo ne tek. To chiemo samoro bende nitie nikech koth koro nochwe bando nitie, to kionge pesa mondo ing'iew bando pod iwinjo pek. Manyiso ni when there is no disposable income, even though the food is available, ok inyal afford. So I think nitiere paro mar ni nyaka wang'i kaka pinywa mar Kenya ni ere kaka dang' waduok expenditure marwa piny. And CPA Magoma nowacho kanyo maber niya, nyaka koro wabed gi austerity measures. Wang'iyane wakol budget no achiel kachiel mondo wang'iyane ere inefficiencies mar ntiere within that budgeting cycle minyalo gol mondo mi japiny oyud yueyo. Nikech ka ok otimore kamano to pod wabro wacho ni nitiere inflation odok piny, to inflation modok piny ni japiny ok winje, nikech the only way ma japiny winjo godo inflation kodok piny en ni nengo ngima odok piny. Nyi neno ka nengo mafuta omedore. Sami medo nengo mafuta, by extension transport, fuel and all the related products dhi malo.
manyiso ni nengo ngima ok nyal bedo man piny. Koro magi gin gik manyaka wang'e, to ka ing'iyo kata mana paro mar chik omenda, onge lokruok ma waneno around VAT e weche mag fuel kata mana mag pay waigo. Koro mago ka ok otimore to onge ber ma japiny nyalo neno. And then again wang'iyo around manufacturing pinje moko mag Afrika kan moro oingowa nikech giketo mbii margi. Kaka king'iyo piny mar Ethiopia o focus on infrastructural development, manyiso ni gitimo ginyayo ber mar gik ma inyalo tudruok godo mondo mi okel dongruok e piny. Mano wan waonge go. To king'iyo kata mana gionge gi very few gi many revenue streams. Wan wase diversify tax streams mang'eny, omiyo japiny winjo pek. Anto apogora kod Eric e paro e weche mag ni mtumba oketnegi tax moro matin. Remember ni chandruok ma wan godo en ni mzigo mar oshuru kata pek mar oshuru oting kod ji matin manie formal sector, ma en in kod an Sharon manigi pay slip. Emomiyo pay wai oidho malo, wan emiyudowa gi housing levy, wan ema gimoro amora kubiro to yudowa. To jogo manie informal sector ok yudi e yo mayot. Inyalo mana yude e oshuru kodhi ng'iyo gimoro e duka e yore mag VAT. Koro kanitiere the way bad migawo mar choko ushuru nyalo yudo gi godo, anto mano mora nikech the essence en ni we need to broaden the tax base mondo wa bring as many people within the tax bracket. Mano kende ka wanyalo kelo yot ne japiny. Kamano kotimore to nikech pod wan gi hola manyaka watim, the physical consolidation ok nyal miyo wa mondo watimre nade mondo walok ushuru unless ni wakelo jite mondo contribute their fair share of tax. Erokamano ahinya. Kendi CPM magombi ni ne machal nade dibedi ni bende loko paro koso paro ni bende chal kamano mar Molen. Ye gi CPM Molen kaka nene no. Actually kama ne aneno ka pod CS ne onego temie moko temo ahinya en austerity measures, en gimi ng'ado. Waber ahinya kaka wadhi tiyo gi pesa, kaka wachoko, but kama pesa kethore ma wadino to kwasebedo kaka piny okwasebedo ko wadino kwa ng'iyo mano. Ang'iyo kata bang' education yudo ka security bende nigi billions mang'eny kabisa. To giwacho ni pesa no ema gigine girito go Northeastern, security mar elections bende biro, to polise mang'eny to ma misara ni chulo to kuorore kor ndara ka ni choko siling 50 mag matatu makalo. Koro nitie kuonde mang'eny ma pod dwaro noloki, lakini odwaro chir. Koro kaka mane kitano ka defense gimiyo kanyo siling bilion 231.2. National Police Service nitiere kanyo gi bilion 144.1. To kaka polise go wachulo gi nigi timango. Nikech sani kijende chwado ji gi beti e kor gweng' to polisi ninda. Ena chude ma e kor gweng' kitugo matin. Kata liel sani gibira ma gichung jolemo ne gin gidwa go thum. To polis wachulo to kiringo kiwuok ka indi ni dhi dala. Polise ma ibiro neno e kor ndara ma choko mang'iyang'iya ni stika nitie. Koro wan gi resources to kwa deploy gi e gik makonyo japiny ahinya. Ma nitie kuonde ma pod wanyalo ng'ado e kuonde go. Nitie pod ang'eni nitie trips mang'eny mwanyalo ng'ado. Nitie prado ma kineno kako pangre ma jo sirikal ma pinje moko onge. Koro austerity ka ema aneno ni pok wadhi ahinya. Ndalo mane Uhuru Kenyatta ne minister mar finance no teme lando austerity measures moko, though gima notime to onge, lakini nolando wacho ni wabro ng'iewo Mercedes, to en mano chako wacho mane koro wadhi ng'iewo Jetta, to waduogo fwenyo Jetta go bikane mana meke. Koro kanyo bende nogo wiwa gi dasta, lakini kapod participation dhi mbele, parliament onego kony treasury yude kuonde moko ma bende nyalo ng'adi, ma kadibede ni dwa yudie yueyo moro matin e joma nitie gi payslip ma ywak ahinya sani gi. Kata king'iyo affordable housing ma pesa moro bende pod dhiye. Koro affordable housing ing'eni gin bende en ute dwarore urban centers ka, lakini ok en agent ahinya matang' ji nyaka tho
ni mondo gergi nikech ng'eny ji to nigi ute. Wan kwang'iyo jowa mang'eny bende wadwa ni bath pesa no obalie moro oged ne widows nikech widows koro sani owe mana ne mondo liete bende mondo ruodhi bende mondo moko pesa ni okawe moko to gin ute gi go bende beche 200,000 ndise maber malich en ok odwar billions miwacho kagi. Koro allocation to gi moko minyalo ng'adi but adwa mana medo ne CPA Molen ni thieth ing'e ni bathe moro and involved. Koro 420 billion cha bende nyalo bet ni jogo jo education jo ministry bende moko jo county bathe moro bende gitiyo go agriculture bathe wache mag pur gi pith bathe moro bende gitiyo go gineka thieth. Koro seche moko ma national nyalo neno matin to ewi 420 cha be nyalo bet ni gintie go lakini thieth to wan marach to ato pacha to kata NSSF bende ne dhi mana gore piny nikech kata NSSF bende ji ne chulo ng'eny ne jomatin kabisa mane chula ni kapo tuo yudi lakini ng'eny ji to chulo mana kosechako tuo ma iluongo ni adverse selection risk. Koro kanyo pod paro dwarore to aneno ka nitie pesa minyalo gol kuonde moko machalo kaka State House machalo kaka security oyware moko okonywa e shagirigi. Iwacho ni ogwel moko kawuok e State House. Kani ere kinene nade ahinya manyalo medo kapok wadonjo bende gini budget dhi achiel kachiel gi paro mar chik mar omenda wang'ini wach mar finance bill bende oganda tuwakie gi sani nikech finance bill bende emiyango kaka pesa kama bende pesa ibro bede ka yude ka budget koro nyiso kaka pesa ma kama ibro bede kitiyo godo mana minyalo medo. Sharon nitire gima ji mang'eny ok ong'eyo kata ok winji. Budget tiende ni iyudo pesa nang'o tidwa ti kode nang'o to gi kwaneno. Gima omiyo ywak ng'eny Kenya ka en nikech pesa mang'eny ok tigo e yo makare. Nitiere gik momiyo pesa mang'eny ok tigo e yo makare. Achiel kuom gi en governance. Koro ka wan gi weak governance mano telo ka ok ber ahinya to wadhi bedo gi cases mag weche mag mibadhi, corruption, wadhi bedo gi weche mag mismanagement, leakages mang'eny to gi yore moko manyiso ni pesno ok tigo maber. Koso bedo gi telo maber kata koso bedo gi management maber mar resources emomiyo koro wan gi resources matin to expectations wa koro ng'eny. Mismatch no kelo ywak mang'eny. Ang'o ma sirikal winjo bed ni timo kata budget de gitigo nade mondo mi gi boost go investment, gi boost go production mondo mi ji mang'eny oyud kwe. Achiel emomiyo na suggest ni gima sirikal owinjo tim owinjo gi attract investors. To investors mang'eny osewuok e Kenya ka gi complain ni tax is very high. Emomiyo na wacho ni we can take a sector kaka manufacturing. Kech manufacturing biro gi ji mang'eny kabisa. To bende biro bedo kanyawo kata mna tulu mag tije. Exactly. Manufacturing kwa nyalo wacho ni kembe mo target investment in manufacturing sector wame a tax kata over 15% over a given period of time to attract them. Mano dhi nyiso ni ji mang'eny biro invest as manufacturers to through that give the create employment opportunities. Gimomiyo shida wuok mang'eny momiyo wawacho issues mag pesa okwadwar usuru e weche mag osara okwadwar nengo gik moko medre en nikech ji matiyo tin tiyodo ka dependency ratio is so high. Kaka ot inyalo yudo kaka in ka ng'at achiel to ji ma depend kuom pesa ni miyudo ni ji dhano mang'eny kabisa. Okay? Mondo mi yud kwe maber, mondo mi joka kik ne ni bech gik moko tek, en ni ji mang'eny kuom gi owinjo bed ni nigi tich mondo ng'ato oyudi. To mondo mi mano timre, government nyaka invest e yore moko mag create go employment opportunities. Mano e gima tabu ma wan go. Ji mang'eny bende ok winji ni to economy mar Kenya, where is our economy? Economy mar Kenya, what is it based on? Where does our returns come from? Economy mar Kenya is largely on agriculture. 52% mar our GDP is driven by agriculture.
king'iyo budget ni ibro yudo ni kata investment from the budgetary allocation to agriculture is very little. Okay, onge agricultural investment mwaketo to bring up more productive lands, more lands into production. Okay, kata issues mag inputs, issues mag fertilizers, you know, we don't capitalize on that, then all these inefficiencies, all these remwa wachoge bro bedo tena dier nikech ramna puthe mathoth ramna ke dhi kata mne gwenge makali wacho ni puthe mathoth oninda no onge chenro madhini. Yes, exactly. Okay, currently our economy is relying on the service sector, mostly on service sector. Wawacho tourism, ICT, finance sector. Of course the finance nikech king'iyo the economy mar Kenya through mobile money transaction alone. Nikech in Kenya we are transacting about 60 million on a single day through M-Pesa. Mano is our major contributor. Okay? Kopo ni wanyalo invest in digital economy and ensure ni ji mang'eny nyalo access that digital economy and access opportunities. Of course wanyalo temo. But currently as it is, ji mang'eny chiemo to jok matedo chiemo no tin. And we need to convert that, we need to reverse that. To mondo mi watim mano government nyaka timre. Omiyo my interest kane an mana draft budget ni. To that team in a way ma pesa mang'eny mana kaka CPO wacho ni dwa waro moko kuom state house gi kuonde moko gi mondo mi waket gi in productive units. Unfortunately, budget itimo gi politicians, itimo gi with political minds, itimo gi with political objectives. Omiyo mondo mi wa match economic realities and economic gains and economic visions gi political visions ema kelo nwa tabu. As it is, okwanyala achieve gigo nikech onge real intention mondo mi wa turn jok ma ok tigi mondo giyud yore magitigo. Kata king'iyo issues of employment, Sharon, about 60% of youths are ready to work and are in working age are not getting employed. Okay? Koro jogiete, most of them run to urban centers. In the urban centers, these people create markets. They are ready to consume. Okay? They are ready to take their children to school. They are ready to go to the health centers. To gionge this means. Okay? Koro inanoka allocation kata kuwa keto e hospital. Tidoka services Mama Lucy for instance, Mama Lucy Hospital for instance, manyalo offer niji will always be below. Because ji mang'eny are there, these people can't afford these other sectors because they go for this health services mabedo provided government, which are also low. Okay? What can we do? Number one, nyakwa ensure ni wa empower ji. Mondo ji mang'eny oyud yore maginyalo access go better health facilities, better health services. So empowerment niti meyo machal nade? Through employment. Through employment, that is one. Two, even through employment, wanyalo bedo direct employment ma government create, or wanyalo create a conducive environment to enable people ma ok nyal yudo employed to create their own employment. I've always said, especially Kakasani, there are a lot of opportunities in the digital space. Digital space jimang'eny okong'eyo ni opportunities nitie. En tij sirikal mondo come up mondo migi diffuse this information to ji. Jithindo mang'eny manotieko form 4, manotieko colleges, manotieko universities and can access laptops and smartphones. You see, these people can be trained mondo migi yud opportunities gi. Nikech ji moko kuomgi can use AI. Moko kuomgi can use YouTube. Moko kuomgi can create a lot of creativity within the digital space. Manyalo miyo giyud yore. And some mang'eny kuomgi chiemo through those means. Okay? Koro kwanyalo ensure that this information is with the young people. Mondo young people gi OT, mondo benefit. It can also help to create our employment. The only unfortunate thing, instead of government mondo meyo empower jogi, they bring up digital service tax. You know? Koro mano e kama tabu wantie. Our priorities are not to empower. Our priority is to generate. Erokamano ahinya. Hakeni kwa medo bende kotinde koram nage finance bill nikech kinde ka kinde karam na chayo kintiere county ma Kisumu kanyo. Kinde ka kinde
waka ne yo matin ko duogo to bende babro bedo kwat wak bende ko tende kod paro mar chik mar omenda kinde ka kinde kelo ga liete pacho ka nono paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024 kano kelo liet ma oganda no wuok mano mar ng'anya ne paro mar chik makamana masani ma bendo biro bendo bro bedo kwat wake gisan waka yo matinya korongwe jom wadogi mathoth kik mabora. To di mana star 860 star 418 hash to igwedho waduto. Shalom. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wan. Koro nyaka ikete maler, oka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakumunga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mar akwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gwengo. Morindo yo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo. Wapuonjwa ni timo Ma en Maknani. Nyakwa Ramogi gin ji mane ogen kod ogandawa. Ne gitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 2021 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona kuonga igu kuogo kong'o. Igoro nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polise machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development ma for East Africa. Negitime kanyakla gi Dalet Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bai. Machiegni Nyakumunga Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek Nyakumunga Jwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka giwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale.
alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, Nyakora Magojong Friday supuzo wake sa par gidaka paga big nyaka sa paga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakoro Magojong machiegni kendo okang' mar 2 dakika osekadho 35 tok saa 5 mar onyango. Pod adhi nyime gi twak mar kiny ma kawuono kaluwore koda pok mano mar budget chutho to mar higa mar 2026 27. E okang' mar 2 Nyakoro Magojong e kinde ma bende kata wabro bedo kwa loso kotenre kod omenda ma bende dhine bad migepe mopogore mag sirikal. Walose bende kotenre kod gino mong'ere kaka finance bill, paro mar chik mano mar omenda mawinjo ni nyaka kalo monde kapok osom budget. Pani paro mar chik mar omenda ema bende lero ne piny Kenya kama pesa makamage ibro bed ka iyude. Main report ma bende ochunwa gi Lydia Okeyo ma bende dwaro mar mondo mi wawinji kotenre kod paro mar chik mar omenda kapok adhir Molen Kintere County mano ma Kisumu. Migao mar omenda nyocha opedho budget ma olie kine od bura. Budget ma pek mare en shillings trilion 4.8 ne hik omenda 2026-2027. Pek mar bajedno nyiso ni sirikal nyaka get choko mar osuru madirom trilion 3.6 mar tieko dwaro mage. To kaluwore gi dwaro mar chik, lokruok ma idhi tim ne chik osuru owinjore tim ka okale paro mar chik omenda ma sani oselieki ni nyalo biro konyo e yudo omenda mag loyo dwach bajedno. Paro mar chik omenda kata finance bill mag 2026 nigi paro mag lokruoge ma kagi kacha karanyisi gin weche mag cholo ripode mag osuru ne duol mar KRA ma paro mar chik no geto neno ni jo Kenya ocholo ripodego ma oko kalo dwe mar 4 mar higa ka higa. Jogo mandiko ni oko kuno osuru e ripode mag cholo ne KRA kata nil returns bende dwaro ni ochwal ripode ma kamago e giko dwe maluwo dwe mogik mar hik omenda mar kuonde magitiye. Ranyisi en jogo machiwo ripode manie kind dwe mar 1 nyaka dwe mar 12 higa ka higa idwaro ni ochwal ripode mag nil return kapok okadho giko dwe mar 1. Paro mar chik omenda ma higani geto juogo osuru kuom lewni gi wuoch ma igole pinje ma oko ma otesi ni mitumba ka osuru mar 5% mar nengo mwandu igeto juogi kuom mitumbago motelo ne chiwogi ne jogo ma owarogi e pinje ma oko. Sirikal bende geto kete tim machenro mar juogo osuru ma ok tin 15% ne kembe madongo ma okeyo bedege e pinje. Mano kata obedo ni nitie moko kuomgi mayande osebedo gi winjruok moko gi sirikal fuong'onegi osuru. Paro mar chik omendano bende geto timo lokruok ne chik osuru ma ijogo kembe mag joket mwandu mawuok e pinje ma oko ma iluongo ni corporate tax ka owuok e 37.5 nyaka 30%. Wego rak ma ok jo Kenya to timo orage pacho ka osuru margi dhi chung'ie 15%. Paro mar chik no geto neno ni ojogo osuru mar 1.5 kata withholding tax kuom yuto mar uso chumbe mag scrap. Tuke magoyo punda bende geto osuru mar 20% kata withholding tax kuom loch moyudre e tugo ka tugo. Paro mar chik omenda geto juogo osuru mar 50% ne nyamburko ma iomo oko ka ndikruok margi mokwongo okalo higni 30 kendo mano manengogi ok tin ne siling milion 10. Joket mwandu mawuok e pinje ma oko to nigi udi ma ikombe pacho ka bende koro inyalo chun ni ochulo osuru mamalo kaluwore gi lokruoge ma geto e paro mar chik omenda 2026. Ma en achiel kuom okenge ma sirikal geto tiyo godo mar yaro kapu mar osuruno ma otisi ni non-resident rental income tax idhi jogi ji kata kembe ma ok mag jo Kenya to nigi udi mag apanga ma koro ichano juogi 10%. E twak mare motelo, jatend migao mar omenda John Mbadi nyocha oselieko ni sirikal geto jiwo chenro mag choko osuru ka okalo e riedo kenge mag choko ma ok oketo mahino e medo osuru. Ma en yo ma ing'iyo kaka mar keto mahino e yaro adita mar choko osuru ma ok keto sigo mar osuru no kuom ji manok ma bende nyalo kelo ng'ur kaka notimore e hik omenda 2024. Sirikal ka okalo e duol mar KRA bende geto yaro chenro mar tiyo kod mbui mar osuru ma otesi ni e-teams kaka yor tego yore mag osuru kendo geng'o rode ma osuru lal godo. Koro ni to oganda rito maneno kuku mar paro mar chikno kod lokruoge ma ibiro timne kapok okale ne ikruok ne ik omenda manyien.
Nyakorongo jongi winje kanyo heyo makare. Paro mar chik mar omenda mano mar higani en mar geto, mano mar rido yore mar neno kaka osuru inyalo med choki pachoka, neno kanyo mwandu mopogore opogore ma bende sirikal geto. Mole ni kintiere kaunti ma Kisumu, ang'e ni paro mar chik mar omenda kapok okadha mar mondo mi olokre chik, bende jakelo liet mano mar siasa. Akini pache nango kaluwore koda finance bill mano ma higani kanyakla kod rode ma bende piny owacho geto mar dino mar choko osuru. Erokamano Sharon, aparo ni kapok wang'iyo wach mar paro mar chik omenda ma higani, we wadog chien matin mondo wane gima iluongo ni paro mar chik omenda ma higa mokalo mano kelo liet. Sirikal wacho ni paro mar chik omenda ma higani ok get mondo omed pek ne japiny mar keto ushuru manyien, kata kamano ogeto mondo oket gimiluongo ni compliance environment mondo ridre. To gi pacha ing'e ni kama ne wachope ni nitiere ushuru moko manyocha okel e omenda mano rumo ni, mane wageno ni mondo mi ogol oko mondo japiny oyud fuong'ruok. To magi ok ogol oko. To nawacho ni samoro ok ne nyal golgi oko nikech sirikal onge gi gimiluongo ni physical space. To be physical space no ne nyalo bedo created kaka CPM mago manowacho ni kadipo ni wanyalo golo a lot of wastages within our expenditure system, to ne wanyalo duoko budget estimates piny, kae to japiny koro yudo ni oshuru michoko kuome koro ok bed malo. To nikech mano ok otimore, onge ber ma japiny biro neno paro mar chik omenda, nikech kuom ranyisi asewacho chien kucho ni ne wageto mondo mi gimiluongo ni PAYE brackets ka oduoke piny. Ing'eyo ni paro mar chik omenda ma higa mokalo noketo the highest PAYE bracket at 32.5, ma kipime kod corporations manyiso ni kambe gi giwegi, to nyiso ni in kod an manigi ushuru, manigi mshahara mokalo 500,000 oterwa e bracket mamalo mar 32.5, manyiso ni wachulo ushuru mang'eny kata kopimwa gi kembe. To nyocha wageto ni kata karach to kare oduoko e 30 kama ji te nitiere ni, ma mano ok otimore. Of course ei paro no nitiere proposal mar ni relief cha, manyiso ni jogo ma chamo pesa mogik matin, chon nyocha en 24,000, paro mar chik omenda ma higani wacho ni mondo kete ogole 24,000 to tere 30,000. Ma mano en gima ber. To ka ok iyaro, ka ok idiyo tax bracket, PAYE brackets ka mondo iduoki mondo joma ne ing'ado ka odu kata 230, kata maybe wadegi mondo wabed kata gi between 10 to 15, wadhi kata 12.5. Kaka en sani oyarore ahinya emomiyo jatich machamo mshahara yudo pek moyudo ni pesa ming'ade e yor PAYE ni malo. Impact mano miyo ni disposable income koro timore nade, dok piny. To ka disposable income odok piny, nyiso ni expenditure mar japiny no bende dhi dok piny. By extension nyiso ni direct taxes, indirect taxes mago michoko kuom ji ma iluongo kata ni VAT, kaka VAT ka bende ok nyal chokore yo makare nikech disposable income odok piny. Mano number 1. Number 2, nitiere gimiluongo ni national tax policy, and then nitiere gimiluongo ni medium revenue raising measures. So gigi adek gi documents adek gi kata policy documents ariyo gi nolosi mondo mi gibed kod tudruok e paro mar chik omenda sa miloso paro mar chik omenda. To ka wang'iyo gima paro mar chik omenda ma higa ni, ma en higa mogik ma kae to wadhi e yiero, ok wane gimiluongo ni consistency, manyiso ni jaket mwandu e pinywa mar Kenya kobiro ka to okia expectation mare ok onyal ng'eyo ni to lwasi mar ushuru mar Kenya chalo nade. Ok onyal go kwano motim gimiluongo ni cash projections mondo timre nade, mondo ng'e maber ni ka yawo kambi tanyalo ng'eyo ni bang' higni 5 abiro choko ushuru makama. Kuom ranyisi ineno kacha ni nitiere proposal mar keto withholding tax, mar keto ushuru ne kambe man oko at 15%. Nyocha e paro mar chik omenda mokalo cha nomigi gimiluongo ni incentive. Koro kendo ka higa lokore koro duokgi kendo ni gichulo ushuru. That lack of predictability kelo gimiluongo ni a lot of confusion, kendo miyo joket mwandu shy off. Number 3, wan kod paro mar ni mondo oket ushuru mar atamalo 5 ne lewni mag mtumba. Ang'eyo from a policy perspective ni
paro mar kamano noketi mondo mokwongo waket ji mang'eny within the tax bracket. Mano is a good thing. But number 2, mondo mi waber kembe wa maloso lewni e Kenya ka mondo kik ji ng'iew mtumba to wang'iew lewni ma olos e pinywa mar Kenya. Mano en gima ber nikech koro ok wabitiyo gi pesa. Ng'eni ka watimo importation to watiyo kod dola. Waketo gimiluongo ni pressure on the demand mar dollar. By extension, wamiyo nengo ceiling kipime kod dollar dhi malo, mamiyo lwasi the economy mar Kenya dok piny. Mano is a good thing. But kapok watimo mano, Eric nowacho chien kucho ni nyaka wanya manufacturing. Lwasi marwa mar manufacturing, particularly mag kata mana lewni, na chiwo ranyisi ka nane studio ka duche mokalo kacha ni kembe wa kata mapuro kata mana cotton. Ang'o man jopur mag cotton e pinywa mar Kenya, ang'o manotimore? Be wasenyayo purno mondo mi wabed gi materials ma wanyalo loso godo lepwa wawegi ma koro ng'ato ok chun ni nyaka oom mtumba oko mondo bi ousi. Aya, nengo mar lewni miuso e piny Kenya kipime kod mtumba moge moko en mane ma ni kod nengo mayot. Ibro yudo ni mtumba pod bedo mayot ne japiny manigi nweng'o mapiny, omiyo koro pod obro ng'iewo mtumba kata kapo ni wan kod lewni molos ka. Lwasi mane ma waloso mondo wami lepwa miloso go nengo gi obed mapiny ma ng'ato koro onge tiende mondo dhi owar mtumba mondo bi ousi. Namba 4 ka gine en ni waneno proposal mar tugo mar jogo matugo punda oketnegi withholding tax mar 20%. And for me mano is a good thing nikech betting ok en gimoro ma ang'eyo ni nitiere jok mayudo direct employment kowuok kuom kembe matimo joma jotuk punda, but en gima kelo nyawo ne nyithindwa matindo. Gibedo kod nyawo nikech nyathi chiwo gokinyi to en pache en mana ni ogo tugo mar punda. To ka wanyalo keto, and Eric nowacho ni onego waket environment maber mondo nyithindo timre nade, nyithindo matindo gi oyudi kaka de gikonyre kata gin giwegi gindikre. O mention kata ni nitiere digital economy, nitiere opportunity mang'eny within the digital space. To ineno e paro mar chik omenda ni ka nitiere paro mondo mi oket excise duty mar 25% on smartphones. Manyiso ni nengo smartphone manya rawera ne nyalo ng'iewo mondo ti godo, olok godo ohala kata olos godo content for the digital space dhi bedo malo, manyiso ni koro onge tudruok kod idwa ni iber to kendi ketho koni. Idwa ni rawero yud tich to kendi loso ne kweru madino puro godo nengo ne tek. Kok onyal ng'iewo kweru ni ok onyal puro. Koro aparo ni gigi nyaka wabed godo nyaka bed kod tudruok. Ing'eyo maber ni ker mar piny Kenya keto maino mare e weche mag better agenda. To better agenda no nitiere gimiluongo ni digital economy. Kisemedo excise duty on a smartphone, ma nyithindo marowere nyalo tiyo godo mondo gilos godo chiemo kata gibed godo los tije. Ere kaka idwaro ni nyathi marawera ni okonyre go. The net effect en gima sani koro wanene e pinywa mar Kenya miluongo ni goonism. Why gooms? Nikech nyithindo gi onge tich. Koro jo politicians tiyo kod gi marach. Imiyi siling 200 mondo idhi go wadu itim gik moko ma ok ni kare nikech nyithindo gi are not employed. Mar adek, aparo ni asem wacho gi mang'eny ma koro akia ni mano namba di. Anyway, e nembni go kanyo chineno statistics mano wuok from the Kenya National Bureau of Statistics. Nong'iswa ni tije manyocha obedo created manyien gin 880 gi wiye kanyo. To ka wang'iyo ni 99% of tije gi no wuok from the informal sector. So yes, sirikal loso tich to giloso very low quality jobs. Manyiso ni joma yudo tijgo gin joma ondike nengo grade mapiny mogik. Manyiso ni ok ginyal konyo mondo ochumi mar Kenya otimre nade oberre. The best way ma inyalo los godo ochumi mar Kenya mondo oberre en mar ni sirikal o create gimiluongo ni quality employment. Quality employment bedo ka ji nyalo yudo tich in a formal sector. Formal sector no bro bedo gi multiplier effect ni ka koro KRA dwaro mondo choko ushuru to yudo jogo e yo makare nikech taxing the formal sector yot moloyo the informal sector. Aparo ni awacho weche mang'eny. Mogik en ni kata de bed ni wawacho ni paro mar chik omenda ni onge medruok. To ok ogolo moko manyocha oketnwa e omenda mar 2005-2006. Pod nyiso ni pek to japiny nyaka bed godo nikech
gigo kaka affordable housing levy cha pod wan go ka, shisha ka pod nitiere ka. And I've always said as a professional, en japiny mar Kenya ok odagi mondo chulo ushuru. David Sipe Magoma wacho kacha ni chandruok ma wan godo en ni wan get a lot of revenue leakage within the system. Koro miyo kawuono nyocha chien kucho wawinjo mana ni pes SHA moko kia nitiere ghost hospitals okawo pes SHA kiny kendi chaki winjo ni kia pesa moro no lale migao makama. Gigi gin gik maka japiny owinjo to goyo chuny japiny nikech oneno ni ushuru imedo to kwal bende ikwale. Budgeted corruption, budgeted stealing, koro japiny bedo ni odwa ni omany yor monyalo godo otimo godo what we call tax evasion or avoidance. Okodwa no evasion is a good one. Koro avoidance ok gidwa ni gichulo ushuru nikech oneno ni kata ka chulo ushuru no be idhi cham ya chama. Mogik e wach mar filing deadlines. Wach ni jok manigi nil return proposal or paro en ni kapo ni kod gimiluongo ni KRA pin to ionge wala mora mora miloko, ionge gimiluongo ni income, idwaro ni mondo itim gimiluongo ni filing your return. Nyocha kucho ne itime bang' dweche 6 ka igorumo. Paro mar chik omenda masani wacho ni kapo ni igorumo arumani kachopo January tarik 31 e higa moluweno onego bed ni koro itimo filing mar nil return. Mana kaka CPA Eric owacho, ing'eyo ni gin jok moko makan moro kata mondo yud kata mana thuolo kata pesa modonjo godo e cyber mondo dhi file nil return onge godo. Ok ang'eyo ni impact, ang'eyo ni the thought behind it en ni mondo mi sirikal oyud choko up front. To kata mana for corporates miwacho ni igole kowuok from dwe mar 6 6 months before to 6 months after to 4 months ikele gi dweche 2 mbele. Ng'eni corporations gi tiyo kod jok ma jolony kaka jonon buge magin auditors. Time mar auditing nitie, space no kako ridwa kete mondo bed constrained ne corporations imiyo the burden of compliance bedo malo to kendo mano kelo chandruok. Mogik aneno proposal mar duoko non-resident corporation tax kogole atamalo 37.5 tiduoke to 32.5 tiduoke to 30. For me mano is a good thing nikech en achiel kuom yo mar bero lwasi mar ohala ne jo ket kembe maoko mondo mi gimed loko e pinywa mar Kenya ka gitimo mano nitie gimiluongo ni multiplier effect. Gibro ndiko ji, gibro timo increase production, by increase production ginyalo timo demand mar raw materials dhi malo, and ka gin raw materials kata mag agriculture japur nyalo medo puro mang'eny kaeto wayudo wabero lwasi marwa, wa improve the economy mar Kenya. Koro aparo ni mago e gik manyalo wacho. Erokamano ahinya. Bende CPA Magombe kinde mabende ikori kaka jalony bende mar wacho nikech ing'eni paro mar chik moro omenda ni bende public participation bende itimonega. Ano kata nyathi Ochieng' wacho ni sirikal dwaro dhi asasa gi wacho osuru. Wacho ni gisedonjore nyaka gi mitumba yawa donge koro tek. Pes polise go owinjo ndus bathe. Osuru magi kawe ndara oromogi. Mana en paro ma bende ochiw kanyo gi Ruth Nyathi Ochieng'. Keni Magomba, in pachi nango kaluwore gi paro mar chik moro omenda ni? Kik ndus mar polis lakini ogol gi ndara gidhi giti ne jopiny gimaknwa joma beto wiji. Koro ariwora e paro points mang'eny ma CPA Molen osewacho. Apani en gima ber ni osuru ok medere ahinya. Kama neno ka samoro biro kelo koko en KRA dwaro mondo migi thuolo mar cheko bank account wa gi M-Pesa ma ok ochuno ni gibed gi court order. Koro kanyo to aneno ka jopiny aneno konego tamre public participation nikech ka nitie gima gichichgo nikech system wa en ni an ma declare na ayudo makama. Ka ichich ni mano ok en to koro inyalo penja gimomiyo iparo to wachako discussion no. To privacy mar gima timre e account ng'ato to nego bed ni akia ni pinja dimo yie ni taxman ni nyalo bet gi full access to mar bank information. Mar ariyo bende ayie gi CPA Molen ni duoko tax return mondo ukete meg kembe dwe mar 4 bro bet matek kabisa nikech banks bende nyaka tiek audit gi very tight magi publish kalure gi rules gi mag CBK auditors odich kanyo koro ka gidwa chako timo mamoko gi koro to bende pesa magi mokere bro yudo malongo kanyo from kembe onge nikech kembe be chulo
tax every 3 months. Gichulo installment tax already. Nyaki estimate michul. Koro koda giduoge dwe mar ariyo gi ok bi konyogi. Kama neno ni KRA no ndiko ji mang'eny kabisa mane gidhi gitero otergi mane military training gipuonjre giringo kabisa kaka gidwa lao jo tax. Pok anene report ni to jogi gikelo pesa di mar expand. Kejo nego migi sani KRA otemo wane atamalo prochiko ga uchiel end of May. Lakini hata ngeni ji mang'eny kabisa pod ok chulo osuru e Kenya kama komedigi to osuru mar joma chulo didoge kata piny matin. Koro jogo onego migi targets kabisa. To mopogore gi mano bende attitude kaka KRA okawo jachulo osuru sani. An anene mana ni KRA ng'i mana ka ng'ama ok dwa chulo osuru to ng'eny ji to dwa chulo osuru. Koro KRA nyalo biro sani Sharon to wacho ni onego chulo osuru mar 28 million. To idwa ni nyaka ichiwo objection e ndalo 30. Kok ichiwo to kendo koro nyaka ichule irrespective of kuma figure no negi wuoki. Kichiwo objection giudhi e tax tribunal. Tax tribunal be kowacho ni KRA manegi makosa to nyaka gidhi e high court. Almost cases moa e tax tribunal. Koro ere tiende keto tax tribunal. Ka tribunal ena ni case ma support KRA ema gigine. Ema giye. To ma ok support gi nyaka gidhi e high court. Koro yudo kibro keti gi bill mar lawyers mang'eny kabisa. Koro kaka KRA nyalo change attitude ni ji jopiny wadwa mondo wachul tax wabende wakony thurwa ka mondo giti kodwa to nyalo ber. Koro budget moro ne gin go mar lokre from Kenya Revenue Authority to Kenya Revenue Service. Ageno ni iye kanyo nitie training moro mibro migi mar loko pachgi ni wan ok watamre jopiny ok otamre chudo mondo gi improve choko mwachoko ma ok gichako gimedo bei mag osuru. Mane gima daher mar mondo amedi. Erokamano ahinya. Eric madimedi bende kotenore kod paro mar chik mar omenda ma higa ni David Mane. Okay, nitiere kendo gik moko ma paro mar omenda ma opedh sani nigo kata ma ok gin go ma bende de okelo lokruok. Of course, Molem osewacho weche mag pay as you earn. Wasewacho weche mag period mag returns. Nitiere gima bende KRA owinjo bed ni ne timo to ok gitimo. Abiro wacho ariyo kuomgi. Achiel kuomgi en gimiluongo ni carried forward losses. Masani is capped at 5 years. Kade wanyalo keto gino mondo watere kata 10 years. De okonyo multinational companies mang'eny kendo do attract investors, especially investors man gi huge gimiluongo ni capital allowance mang'eny kabisa. Moko mara engaged in mining kata matimo gik madongo special economic zones. Ariyo kuomgi en gima iluongo ni e-teams. E-teams ni en gima ber nikech o register ji mang'eny ma onge tax bracket otemo mondo okel. But koro kaluwore gi complications mar filings, aneno ni owinjo gibed ni jogi okele, but nitiere jok mane, especially jok man gi tax matin kabisa, owinjo bed exempted to ease especially at the time mar filing, to ease in compliance. Koro mago proposals ma ka de KRA implement to de o ease weche mag compliance. But gima ayiego en ni ji mang'eny either ok understand weche mag osuru gi maber, kaito mono gi koro donjo kata chulo osuru. Gima dwana puonj jopinywa en ni ng'ata mayudo wegi miluongo ni income, ng'ata mayudo wach miluongo ni pesa, idwaro ni ka higa oserumo to inyaka ichiw returns ni mondo bed assessed, mondo ng'e ka in gi pesa mowinjo bed ni ichulo sirikal. Chik dwaro ni jite kata ibed ng'at mong'ol kata ng'at moko ong'ol, owinjo bed ni ichiwo returns ni. Ka in ng'ama ong'ol to nitiere kaka itimoni. Koro
sirikal owinjo bed ni bedo gi paro mar dongruok e budget. Paro mag dongruok manyalo kel gi budget gin weche mag ng'ado osuru. Mar ariyo en yore mag supporting SMEs, small and medium time enterprises, mondo giyud yore moko ma ginyalo dongorego. Informal sector osebedo a big challenge nikech ok gin registered. Proposal gima dwa bedo go e budget ni en ni to ere yore moko madwa manygo yore moko mwa trap go jok ma loso pesa to are not in the tax bracket. Mondo mi gin bende gi contribute mondo gi ease pressure mar jok ma are employed. Proposal mar medo relief from 2,400 to 3,000 ne nitiere kane chako finance bill. Gimobedo table the parliament sani gino onge. Tiende ni nwagombo ni ji ma chamo siling 30,000 kadok chien kik bed ni bedo subjected to tax. Sani bill moket ni gino onge. Manyiso ni odhi bedo ni ng'ata ma chamo pesa mar siling 24,000 kadhi mbele inichulo tax. Mago proposals moko ma bed kaber kabisa sirikal dogolo. Gimadwa kendo wacho ma o concern jowa kabisa en budget ne kisome to kaneno kar jolupo. Jowate malupo man nam Lolwe, nam Lake Victoria. Ok aneno pesa moketnegi mar ondho yiedhi, ng'iewo gogo, kata puonjogi, kata yore moko minyalo ng'iew go rech mondo puonjgi kaka ginyalo pidho rech go ei nam kata oko. Ok aneno e budget ni. Tiende ni budget ni ok target the whole sector mar economy, kata o neglect economies moko. Mago yore moko mok ber ahinya. Mana kaka Mole nosewacho, manufacturing, and pod I insist on manufacturing. Nikech kokwa manufacture to onge kakwa dhi produce. Bende paro ni public participation kara mna choko pacho ganda nyalo kelo lokruok e budget. Yes, public participation en kaka koro neno mwatimoni. Koro ageno ni CS Mbadi winjowa kendo nitiere kaka okawo points wage ka itong'iyo ni to jolupo maya Mbita, maya Wanyama, maya Luanda Rombo, Kirindo, Kisui, kuonde mane dho nam go te obed ni ing'iyo gi ni to dang' megi ang'o mondo megi ti. Agri processing, wawacho kabisa ni sirikal owinjo bed ni keto kembe makao gik mobedo processed e agricultural farms mondo megi gi add value eka mondo wa export. Ber kabisa ka budget ni obedo concentrated to agricultural industries mondo mi oduma mang'eny olok mogo mondo tere pinje maoko. Bel kamano, muogo kamano, to gi gimoro amora mwa produce. Okay? Sirikal oketo maino kabisa e weche mag infrastructure, construction, to gi gik makamago. Mago beyo, lakini mago te ok jite ok nyal timoge. Nikech king'iyo population mar Kenya, kata king'iyo kaka nyidende mang'eny ok dhi e construction. Koro gito gin kanyere space gi e construction. Okay? Mano gionge. De sirikal nyalo bedo gi yore moko wa implement go projects kata programs moko makelo jite e economy. Again, wase wuoyo kabisa, ineno ka jatend piny ka wuoyo to wacho jo plumbers, carpenters, electricians, to gi ji machalo kamago. King'iyo universities wa masani, dhano 60,000 mawuok e universities higa ka higa, koya kata higa, kikaw kata higa 10 mosekadho. Jogi te gin kanye. Mole no mi statistics mar jobs mobedo created last year, about 800,000. To 800,000 gi informal sector emo create gi. Government absorption rate is very low. 60,000 cha, less than 1 million donje government. E government ka yore kata criteria mar yudo employment tek tweta ok di ng'e be ok di yudi. Okay? Moyo miyo ji mang'eny wacho ni yore ka ikionge ng'ati e kanyo tok di yudi. Koro nyaka wabed gi to jok mobedo oko gi. How do we bring them in? Mondo mi gin bende either gitim something kata giyud emomiyo na wacho ni gima sirikal owinjo tim e budget ni de wabedo gi allocation
to train jokma are in the informal sector. And that training, CPA Magone wachoni through that training, wanyalo register jogie. To kwase register even formally, kata through business names and all that, they'll come to pay taxes. Ma pressure mina no nitiere mang'eny from jokmar employed formally do dok chien. Adieri king'eyo that population 60,000 ng'eny, seriously 60,000 ng'eny. Instead of concentrating a plumbers gi jok matimo weche mag construction gi jogi madwa target instead of government nigi gimoro kani ajira ni do bedo expanded to do bedo or target ji mang'eny ma are not seen. This statistics is there, you can get it from the university. Jogi, where are they? Okay, ji mang'eny obedo reduced to mama mboga, ji mang'eny odhi boda ji mang'eny timo very informal things ma kendo kiketo gini nyaka kendo gichul osuru in form of mkate or whatever, ok ginyal tiyo gi gino maber. Adwa medo kendo paro ma Moleno osewacho, bende nasewachega on rentals. Jopiny winji maber ni ka igero ot to odini nitiere ji modake ma iluonge ni in koro in landlord to in gi tenants. Ki in chamo msara mar kata kiyudo pesa iute nigo moingo $288 e dwe achiel to winjo bed ni i-register mondo ichul gi miluongo ni rental income tax. Proposal mag sirikal okelo en ni ka in an unresident, tiende ni ok in e Kenya ka, ok idak e Kenya ka, to in a foreigner, to in gi a rental unit e Kenya ka, to tiende ni winjo bed ni i-charge 15% on the rental income, which is good. Okay? To gino nigi effect kum investors made obiro invest, especially a housing project majatend piny nigoni. Koro tiende ni kopo nigi biro nigi own anything, they'll be taxed. Erokamano ahinya makama kaparo na kamanya kwa mgajwang dakika 7 osekadho tok saa 6 mano mar odiochieng'. Chenro mar mbaka romene mbaka magore studio e gweng' kamoro amora mintiere. Ang'eni pach jopiny abiro bedo ka winji okang' machuok, kata kamano adaro mar mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e piny mano mar Tanzania. Jatend piny mano William Ruto chiwo twak mare e nyim od bura e piny mar Tanzania mantiere e boma ma Dodoma. Wanyaka chenro makamano dhi nyime gi sane. Ndugu majirani, some of these forces are still very alive with us. They still shape our narratives. They still influence our relations. Yet, our founding fathers, Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere and Mzee Jomo Kenyatta, saw beyond this prism. They understood that Africa's future would not be secured in isolation, but in unity, and they planted the seed of regional integration because our destinies are intertwined, and our strength lies in moving forward together. For decades, Tanzania and Kenya have walked side by side, a partnership forged in struggle and anchored in shared purpose. At its foundation, two towering figures of our African history, Julius Nyerere and Jomo Kenyatta. Their partnership built on different but complementary visions inspired a model of unity that transcended borders. Even during the struggle for independence, including the Mau Mau period, Tanzania stood with Kenya, affirming a shared belief in freedom, dignity, and self-determination. That spirit gave birth to East African Community in 1967. Though disrupted in 1997, it was rebuilt through dialogue and statesmanship, leading to its re-establishment in 1999.
Today, that community stands renewed and expanded, but its foundation remains the same. A growing partnership between our nations, defined not by the absence of challenges, but by our ability to overcome them and move forward together in pursuit of shared growth and shared strength. Waheshimiwa wabunge, kuna msemo unaosema unaweza kuchagua rafiki, jirani unapatiwa na Mungu. It is this enduring foundation of shared history, shared sacrifice, and shared purpose that finds expression in the ties that bind Tanzania and Kenya today. Waheshimiwa, we share a border that stretches nearly 800 kilometers from the Indian Ocean at Lungalunga and Horohoro, along Kilimanjaro, across the Masai Mara and Serengeti to Lake Victoria. That boundary is not merely a line on the map. It binds our destinies as a vibrant corridor of trade, culture, and human connection, where goods, ideas, and people flow, reminding us that our progress and our setbacks are intertwined. We share a language, Kiswahili, spoken by over 100 million people across East Africa, making it one of the most widely spoken African languages and a powerful unifying force across our borders. We share communities such as the Maasai and the Kuria, whose lives straddle our boundaries, families that intermarry, traders who cross daily, and entrepreneurs whose success depends on seamless movement of goods and services. And in my delegation, I have two governors from Narok and from Kajiado who have family across the border in Tanzania. But perhaps the most powerful illustration of our unity is found in nature itself. Each year, during the Great Wildebeest Migration, millions of animals move freely between the Serengeti and Masai Mara, guided not by borders, but by survival. They do not stop at borders. They simply cross and return. What nature has made seamless, policy must not make it difficult. Honorable members, it is not lost on me that we are engaged in this important conversation nearly 4 decades after the collapse of the East African Community in 1997. We must reflect honestly on lessons we cannot afford to repeat. The collapse of the community in 1997 was not, at its core, a clash of ideologies. Whether capitalism in Kenya or Ujamaa in Tanzania, each system sought to advance the welfare of the people. But governance, national or regional, is ultimately judged by its ability to deliver opportunity, equity, and prosperity. Where it does not, mistrust and division emerge. Our failure was not in building a shared economic vision that worked for all, and in retreating into narrow national interests instead of treating our shared resources, infrastructure, and markets as joint strategic assets for collective benefit by all our people. That was not their failure alone.
it becomes our failure today if we repeat it. And so we must ask ourselves honestly, are we moving forward together, or are we risking becoming victims of the same limiting forces? Are we already repeating mistakes of the past? Mr. Speaker, honorable members, the time has come for our generation to move beyond incremental progress towards decisive integration. Because our biggest barrier is not infrastructure or policy, it is the quiet mistrust that pervades our relations. That suspicion has cost us time, opportunity, and prosperity, and we can no longer afford it. Tuko na maadui wengi, ndugu wa Tanzania, ndugu wa Kenya. Tuko na maadui wengi. Maadui wetu sio wa Kenya, maadui wetu sio wa Tanzania. Maadui Nyakorongo joma no kanja tend piny William Ruto henyimod bura maduong' mano ma Tanzania kama bende hochiwo twak mare makende ne jod bura mane piny Tanzania pane notimo limbe kanyo limbe mano mar odiochienge ariyo e piny mano mar Tanzania. Gisani odhi nyime gi twak mare mano henyimod bura ma Tanzania mantiere e boma mongere kaka Dodoma. Kopogore gi manya korom gajuanga ke Lie studio kama bende pod wadhi nyime gi twak marwa bende jopiny e counties mopogore bende no penjo kapo nono ne gin bende gineno e yo machal nade pok mar budget ma ohiu ma bende no pedhe e nyimod bura. Gisani adar mar mondo mwinya na pach oganda modak e county ma Migori kotendre gi mae. An ja Kenya ka monyuole Kenya ka to budget maneno ko somni madhi mbele ma podi lieke ni to aneno ko sani ogoye mang'eny seriously. To kogoye mang'eny to kwang'e gimi ogoye mang'eny kama nikech seche mogoye mang'eny matiende ni osuri dhi kawir japiny. Koro wakwayo leaders manwa yiero ko gidonjo e parliament to ging'i gini kigikel gima biro chando common wananchi. Nikech tax sani yudo ko sani malo saidi. Koro wakwayo kopogi kadhe to nyaka ging'i wach budget ni properly. Mar ariyo, wan gi problem ni budget kokel ka gimunjore mi first priority en health. Secondly, en gimi luongne wach education gi part mora agriculture. To king'iyo gigo duto te gi budget ka kineno ni sani unjuru wabed gi gimi luongni free education. To sani chakre grade 1 nyaka grade 10 chalo kaka ichulo pesa ni wuon onge gima government chulo kata matin. Kamano an gi nyinga iluonga ni Clinton Otieno, aja Kenya ka. An kadwa wuoyo wach budget manogoni. Budget to kanya wacho ka ni sirikal oketo pesa mang'eny ahinya kata matin. An gima nanya wacho i budget ni jotendwa man wayiero odhi ong'inwa ni to budget ni gi kaka waywak ni kata subtende wagi yath onge. To budget ni kik waduoke chien wawe ka to subtende gi omanywa pesa duok gini ok ni gini chak iduoko ir japiny ni madwa manyo yath madwa timo ang'o to en mosolo osuru mane makelo wacho ni pesa ni ng'eny duoke chien. Lakini ka pesa ni nyawe kama to konyowa anonge tienda wach ni pesa ni duok chien wawa pesa ti. Kuom nyinga iluonga ni Stephen Opiyo, an jauriri sub county, an jadak ma Migori ka. Budget mogol no ber. To kapok awuoyo e budget no, awuoyo kolo budget mondi. Joje iyudo ka jotendwa ma yiero sama koro gik ma koro idwa som budget kochope kolo budget tiyudo ka obed National Assembly, obed Counties Assembly, en a matter of ni support jatelo mane. Koro miyo jotendwa ok bed gi bidhruok makare e yor kolo budget. Last time kane budget nikolo e assembly ma Migori kaendi ne yudo ka jomoko elewa budget MCS wa manwa yiero gin gikete ng'ane koro pingo governor, ng'ane koro support governor, ng'ane koro timo nade. To budget is all about kolo matut pesa no
mondo mi ochopie ground okony japiny. Koro natemo kwero kendo natemo jiwo jotendwa ni e sama koro budget ochopo midhi kol budget ni watiuru gi bidhruok kendo wa represent dwach jopiny ei budget no. Ng'iyo for example area monego bed ni miyo allocation maduong' en area mar thieth. Area mar thieth osebedo gi shida kendo ywak nitiere odiochieng' kodiochieng'. Kidhi e dispensaries wa ibro yudo ka nok mar yath nitie. Kibiro kata mana e level 5 hospital ibro yudo ka nok mag gik mathoth pod nitie. Omiyo nakwayo wajumbe magwa mag county mag MCAs ni sama itimo budget allocation to sector mar thieth ka gimiye priority maduong' kendo ging'iye matut kabisa. Nam tunapozidi kutenga Nekon Gajwang kata kamano mago gin paro mopogore opogore mago mag jodak e county mano ma Migori. Kapok wadhi county ma Nyamira bende Molen kintiere county mano ma Kisumu winjo kaka jodak ma Migori oywak kaluwore kod budget. Gocha ni pok mar budget kata lach ok rach. En mana ni kaka ibiro bed kikete tema. Keni madi medi kinjo kata mana kaka jopiny loso kaluwore kod budget mohiu. Molen. Erokamano Sharon, aparo ni ja winjo no kata japiny mowuoyo Migori ma owacho ni ok en gi shida mar budget kata kani malo mak mana ni kako rikete tim to bed implementation ma itimo koluwore gi kaka ne oseket estimates go. Da wacho kucho ni kinde ka kinde watimo ga budgets to ka wachopo anda kanyo samoro Sharon ubro bedo mondo ukony jopiny ni nitiere gimiluongo ni supplementary budget estimates ma pok umiyoga maino maru mondo mi jopiny bendo winjane to budget manopedhe od bura chieng' cha manokadhi kakoro gik sama koro sirikal timo gimiluongo ni supplementary budget pogruok mage manitie e iye tang'o ma kelo pogruok go nikech kiwuoyo about implementation mar budget nyiso ni nyocho sesum paro mar jopiny oneno ni opog ma oter kama ma otim kama mondo tim godo implementation. Koro ka dibed ni oyud kata kaka waneno sani ni paro mar budget estimates oketo ni migao mar somo emano mi pesa mang'eny mogik chiegni bilion 650 gi wiye kanyo. Dewa gombi kata mana ni mondo oket impact en ni pesa go duto kaka noket gi kanyo no okelgi mondo tim kodgi chenro manowinjore mok ni kakoro chopo sa implementation titimo alignments and realignments ma kuonde manonego mi maino kata mbi e sa implementation iyudo ni koro ma pesa kendo ter pesa kuonde mamoko. Machielo en ni awinjo ka jopiny wuoyo about nitiere japiny moro mowacho weche mag seche ma koro itimo kolo budget manyiso ni sama koro itimo engagements around it particularly ne jopiny jotelo ma politicians magin jochung' mag constituencies ma jopiny oyiero mondo timne gimiluongo ni representation nikech japiny ok nyal dhi e parliament mondo dhi otwagie weche mag paro mar chik omendagi. Gin kod geno ni un kaka jogo magiyiero ubro timo twak kendo utim kolo budget no yo makare mondo mi uwinj the aspirations mag japiny ni gino manyalo kelo pek ne japiny kata gino mok nyal nyayo lwasi mar ohala kata mok nyal support the economy mar piny Kenya. Gi paro duto mibro sum kinde mathoth seyo bendo sebed ne kamiti mar budget ni kan moro kotim sum paro to gina gik mitimo nikech wadwa timo gi dhongere ni we want to tick boxes or wadwa timo gimiluongo ni compliance mondo ka wang' oter kata mana ochwal wachni e doho to kamiti mar budget biro wacho ni oyo ne wasumo paro kendo paro go ne wakaogi to ke ing'iyo paro manosum go ok oketgi e tim. Koro japiny temo wacho ni ka utimo public participation kaeto ochopo seche mitimo twak e weche mar paro mar chik omenda kata mar budget estimates kik koro ng'iye kaka ni ng'a ma support ng'a ong'iye kaka budget en tool mitiyo godo mondo chwal godo dongruok ne japiny. Koro interest
mar jachung' mar od bura e seche mitimo twak kik bed ni osiro sirikal kata ok osir sirikal. Onego bed ni an ka nikech japiny nokela ka. Ere gima japiny wacho? Ere gima ber ma katimo to japiny nyalo winjo ka koro neno ni omiye representation makare. Oyuak chien kacha ni kan moro oseti kod budget no as a tool ma jomoko wacho ni kitimo kama ki support kata kigolo wach ni to mano in koro kan moro ipingo ker kata ipingo gavana notiyo kod ranyisi mag budget mag sirkende mag gwenge mane ok wawuoye sani nikech twak marwa no focus on budget marwa mar national government. Kata kamano atemo wacho anda ayie kod japiny ni na wacho chien kucha ni chandruok ma japiny mar Kenya nigo kawuono Sharon ok en ni mondo ochok ushuru kuomwa. En gimiluongo ni gi dho ngere ni trust deficit osebedo maonge. Governance Eric nowuoyo about osebedo marach. Koro miyo kata ka ochoki ichoke yo matek ma japiny winjo matek odasore ogolo pesa kaito gikone koro yudo ni pesa ni itiyo godo in a lot of opulence kaka George nowacho. Ineno ka koro Prado madongo dongo geche madongo dongo ni endara. Kuom ranyisi ka koro ne wayudo kata ni kane kata mana ka jatend migao moro mar gweng mar sekta moro ne dhi kata kamoro tiyudo ka dhano moluore dhano dhuro to kipenjo gimomiyo jogi nyaka ne gimbe gibed part of this delegation tiyudo ka ok en. Koro an kaka gima dawache ni kade sirikal nyalo tiyo kod pesa kaka an kod in nyalo tiyo kod pesa ne e kinde ma in kod pesa matin. You focus on priority areas. Kuom ranyisi ka ne in gi pesa matin to in gi school fees kod ot monenge chul to gi in kata gi maybe law kata loso wich wan kaka nyidendi. Priority bro dwaro ni kik nyathini riembies e dot ni irwakori ler itwango wich manyien to nyathi to in godo e dot or gengni oko olorni dot koro kinyal timori nade ok inyal yudo rent ni kawo pesa ing'iewo go mandas. Koro sirikalwa mar Kenya chalo ng'ama odak mana kaka iwinjo achiwo ranyisi no. En ng'ama odak ni oonge pesa to pod odwaro ni mondo odag maber. Odak in a lot of opulence. To opulence go ema miyo chuny japiny njaore kod chulo ushuru. Ka wanyalo timo tiyo gi pesa maber and I keep repeating CP Eric nowacho ni we must enhance the governance environment ma itime the budget ma itime godo implementation mar budget michoko godo ushuru nikech adieri kendo bende ma sipe magoma be owacho ni ji mang'eny ginene ka ok timre nade ok choko ushuru to bende kinde ka kinde kiketo paro mag chike ka nitiere paro mar chik omenda mabiro hinyo jowa kata magin jochung' e od bura to iyudo ka mano gitemo mondo kik timre nade kik kete chik nikech gineno ni mano dhi hinyogi. Koro giloso chike koluwore gi kaka gini nyalo hinyowa nade. Ka en gi investment e yor kata mana e weche mag udi tibiro yudo ka koro gidwa timore nade gidwaro ni mondo kik kal pen chikno nikech dhi hinyogi. Koro mage gik makan moro miyo chuny japiny njaore. Ka wanyalo bedo ni pesa kochoke titiyo kode yo makare wambe waneno kuma pesa no odhiye. Kuom ranyisi janeno kata jawinjo no wacho ni yore mag thieth ne wasewacho kucho ni thieth nyaka mi maino to sipe magoma nowacho ni thieth opogi. Nitiere part of thieth ma en devolve to nitiere part of thieth ma onego beni kao kod national government. Interventions mang'eny mitime health sector onego beni national government ematimo but onego bed synergy. Onge kaka sirikal mar gweng nyalo chwalo weche mag thieth makare kapo ni pesa mimiyo sirikande mag gwenge ok nyal sudo malo. Kuom ranyisi ni neno ka caucus mar Council of Governors dwaro ni mondo counties omi at least 450 billion. Paro mar budget estimates masani wan godo oket mana 420 billion. Manyiso ni en less gi chiegni about 30 billion. Ka pesa no kochopo makare nyiso ni sirikende mag gwenge magin counties ok nyal yudo pesa moromo mondo mi gichul dakteche. Emomiyo kiny ka kiny winjo ni daktari nogomo dakteche ok nyal chul e samo winjore and otin to bende pesa no ok bi e samo winjore. Ibro yudo ni exchequer releases drug kan moro dwe moro yudo ni requisitions mag dweni noluwore gi moro machielo cha ochako luwore gi machielo cha. Koro ka otin biro bendo ko biye samo winjore
kelo a lot of kelo weche tumruok e weche mang'eny nikech ka supplier notimo supply ogeno mondo chule e period maber mondo mi en bende odogo wer kata ka ok ower en bende en janyuol onyalo chulo school fees onyalo timo gigo ma odongore godo. Ka pesa no ok bi e sama owinjore to nyiso ni there is little flow of cash within the economy. Ka pesa onge economy, multiply effect ok nyal bedo. Government kok spend seche moko ok oketo kata pesa within 3 months no ji winjo matek. Koro atemo mana wacho yo machuok ni budget ma wan godo sani, the best way man onyalo kelo yot ne japiny en ok in the allocation and in the implementation, and then in that implementation nyaka obed a smart way of implementing. Wane lokruok kik wawinje weche moko mag ni pesa no lale bad migao ni jo kwach kich ne dayo dhok mar jatelo makama ni kawuono no oyud million 500 e udi. I mean, gin gik moko machido chuny. I mean, pesa moselal kik koyo kwano pesa ma sirikal piny mar sirikal osewito e lwet jogo mo obedo entrusted kod stewardship gi leadership e piny ni. Gin pesa mathoth. To mage gik momiyo japiny ok nyal gombo mondo med negi ushuru. Japiny bok nyal gombo kata ni one kata KRA. Sani ochopo kama ka ng'ato winjo wach KRA to gigombo kata ni loko dwa winjo nying mar KRA ka ng'ato mention because ok gine gima KRA no timo negi. Ang'eyo ni ok ni kichoko ushuru to nego be ni ichwalo ni service moro omore gi ushuru mane choko no, but nyaka jirom kamoro. Nitiere part ma sirikal nyaka tim, nitiere part ma jotelo ma wayiero mondo nyaka tim, then nitiere part ma in japiny in bende nyaka tim. In bende we complain nikech gine maka jatend piny owuotho to ni daraja ni ne pok ogenwa, ndara maka ne wuoka ni no singnwa ni dhi genwa to pok otimna chiro makama. Demands go sasa mitingo dhogi kikwayo ker ni mondo timni gimoro, ng'e ni nyaka inyis ker ni wadwa yudo pesa kanyo. Erokamano ahinya Molen, erokamano ahinya. Dakika 31 tok saa 6 mar odiechieng' korom gajwang' wang'e ni wadong' gi jodak e kaunti ma Nyamira ma bende biro bedo ka winjo duondgi kaluwore koda pok mano mar budget. Gi sani adar mar mun wako yo matin wawinjo na thuond weche manyien mago mag weche manyien mag migago moikonu saa 7 mar odiechieng'. *575# to get Arsenali Damu as your skiza tune. Chakre dhona mlulwe nyaka enderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design, yani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok ni no teko.
time seche te. Poko pogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Tanzania and Kenya have walked side by side, a partnership forged in struggle and anchored in shared purpose. Jatend piny William Ruto dhi nyime gi limbe mare e piny Tanzania ka thuolo mokwongo otwak e od bura ma pinyno. Romo mar duond buch ODM ma osebedo e boma ma Mombasa kuom ndalo 3 chopo e giko kawuono. Wati gi johala ka nikech gikonyo gibuild economy ma Kisumu. Koro wakony johala mondo Kisumu obed a business hub. Komiti od bura mar ohala dhi nyime gi choko pach johanda swekra e kuonde timo ohala. Nyakwar mgajong mago thundo che manyien mabende waiko nie weche manyien mago maga migago kono romo saa 7 marudi chieng' ibiro bedo kiwinjo gi koda kuku margi. Kata kamano e tok marwa donge dakika machuok mar mondo miwatie kadar mar mondo wadhi kaunti mano ma Nyamira wanya na Uganda ma Nyamira to gin to giwachango kalure koda pok mano mar budget mohio. Na tunapozidi kuchanganua makadirio ya bajeti ya mwaka 2026-2027 hapa katika kaunti hii ya Nyamira. Tupo Nyamira mjini ambapo tunaungana na baadhi ya wakazi wa eneo hili ili na watueleze wanahisi kwamba serikali kuu na zile za kaunti wanafaa kupatia nini kipaumbele katika bajeti hii. Majina yangu ni Domisiano Nkangi Nyambuyeke. Mimi ni mkaaji wa Nyamira na mfanya biashara wa Nyamira pia. Nataka kuanza kabisa kaunti yetu ya Nyamira ikipata hizi pesa ambao watapewa hivi karibuni. Tumeona budget iko sawa, imeenda juu kidogo, sio vile walikuwa wanapewa last time governors. Na nataka governor wetu kama atasikia atutengenezee miundo msingi kwanza, barabara, sewage za maji, mataa kwa barabara na mataa kwa mtaani huko ndani, ili tupate kuwa na uwezo wa kufanya biashara, ili tupate na uwezo wa kutembea, wa kufanya biashara na kushughulika na mambo hata kama ni late hours. National government pia wakipata hizo pesa, tuna shida nyingi kwa mashule, capitation iende juu. Katika hii bajeti ya serikali kuu sijaona kama kaunti imeshughulikiwa vizuri. Ningeonelea pesa mingi sikuje kwa huko mashindani kwa kaunti. At least tuone kama kaunti tunaweza kuwa na mabarabara mazuri, tukue na afya nzuri. Sana sana sisi kama wakulima na wana biashara tunahitaji sana subsidy ya wakulima, mbegu na mbolea sana sana ishughulikiwe. Mimi naweza kutoa irani kwa county government ya kwamba pesa zinakuja, lakini percentage ile ya development ni kidogo sana. Pesa nyingi zinaenda kwa ufisadi, pesa zingine zinaenda kwa mambo ya misahara ya wafanyikazi, lakini tunapata 30% ndio inapakia ati ndio ya development. Ukipewa 100 alafu 30% iende development, county government itafanya development gani? Hatuna maparapara, kiangalia hapa nyuma parapara hakuna. Wananchi wanasumbuka, vitu tunaenda kuuza haviuziki kwa sababu infrastructure inakuwa haiko. Hii bajeti inafaa kusaidia mwananchi, kwa maana kila chochote ambacho serikali inapanga kwa niaba ya mwananchi. Ningependelea kwamba pesa mingi iingie katika kusaidia mwananchi wa kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa inapoingia katika mwananchi inasaidia sana mwananchi aliye huko chini, na tunajua kwamba wananchi wanapatikana katika kaunti. Kaunti ingeongezewa pesa ikuwe mingi kidogo,
Hii pesa ingesaidia wananchi katika kufanya shughuli zao za kila siku ili kujikimu kimaisha. Priority ambayo serikali inapatiana ni zile vitu ambazo asimuhusishi mwananchi wa kawaida directly, kiasi kwamba mwananchi wa kawaida kazi yake ni ukulima, wengine ni biashara, wengine wachache wanafanya kazi. So serikali ingeenda katika mkulima wa chini. Nimesikia rais wetu anasema kwamba anapeana subsidy kwenda kwa wakulima. Ndio, tunashukuru, lakini haijatosha. Inafaa aongeze zaidi mpaka wananchi wenyewe waseme enyewe, rais umefanya kazi katika kutupatia mambo na subsidy katika mambo ya fertilizer na maeneo mengine. Na hao ni baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nyamira wakizungumza na kusema kwamba serikali ya kitaifa na zile za kaunti wanafaa kupatia na kipaumbele katika miundo msingi ili kuona kwamba wakazi wa maeneo mbalimbali nchini wanapata miundo msingi itakayowasaidia ili kuimarisha maisha yao na mapato yao ili kukua kiuchumi. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi. Nakorongo jongo no kanja fo maro Duncan Bundi kalose kod jodak e county mano Nyamira. Dakika binodongo do matine apagare mar mud motiek to marwa. Magomba winjo mana kaka jopinyo loso ni winjo ma county ma Migori sani winjo e county mano Nyamira. Pachi kalure kod adwaro margi. To bende wach machielo kata bed ni loso kotende kod budget pokte mano mar pinyo wacho. Mar counties ni binya kwa lose kaka counties bende subido katiyo gomenda. Nikiche pok mar higa mar 2026 counties ochune gi bilion 420. Koro jopiny ni kare kendo neno ka jogo duto te koro bed Nyamira koro bed Migori pachgi chal, gidwaro gik mitimo ne japiny maloko ngima japiny kendo ariwra kodgi kabisa e wachno nikech kata budget wa maduong' mineno ni gimiluongo ni development part mare tin kabisa, ng'eny pesa ni recurrent expenditure magina misara gi chai mapile gi petrol. Koro kanyo to pod nyaka wapenjre kaka piny gima dwa tim. Odwaro radical thoughts nikech mabende madonjo kata bende miwacho ni development gi bende ok chak timre malong'o kendo iye kanyo be nitie budgeted corruption moro kanyo, pod jomo mitich pod nyaka bende chulgi moloyo county pesa moko kabisa. Pending bills makata 420 ni akiani adi maginyalo tiyo kineno counties kaka Homa Bay pod nitie gi county gi pending bills mang'eny kabisa ma pesa ni kobiro to seche moko gidwa ni gitim go projects manyien to mane governors mane ne osetiyo to gidwa chulo. Koro kanyo pod dwaro ni mondo olosi. Jopiny pod nyalo medo chiwo pachgi mang'eny, inyalo oro email ne clerk of National Assembly, koro mano bapane wang'isi, kata inyalo wuoyo gi jotendwa ma MPs. To MPs mang'eny to ok winj process mar budget ni. Kata seche mayudo ka budget neno gol dwe mar 2, policy statement gi lengthy. Sani estimates obiro gi lengthy. Gin girito pod ging'iyo gimna mibiro som dwe mar 6 ma minister biro somo. Koro seche kata en too late, seche gi emiyake gini, emomiyo jopiny be koro yier jok mawinjo budgeting process mong'eyo ni kwa wacha billions madongo go tadi mabiro thurwa. To gima ber ni sani ok wan marach gi joma tede, koro gin mana mbadi nyang' katan meligiri. Koro da ni gionge kanyo to da wawe figures madhi kuonde moko tang'eni moko bro chopo makonyo thurwa. Jwachni mogik magomba CPA kwa tieko. Koro mogik ta agomba na erokamano ne opportunity ni kendo akwayo jothurwa ni ka jotelo magiyiero bire gweng' gipenji gi bende pachgi ewi budget ni kik gikawa siling 200 to gidog utegi. Erokamano ahinya. Eric bende paro minyalo medo jopiny loso gi wach mar samoro ni hero chwalo. Student mari pach jopiny no riwore gi pach osiepna miluongo ni Michael Osito manyisa weche mag jopuonj kaka jopuonj bende na expect. Gima nyalo nyiso pach jopiny ni en generally nitiere cry ni ji mang'eny ok feel effect mar budget ni e ground. Gima nyalo nyiso jopiny en ni budget ni nitiere nyaka gimiluongo ni pending bills, allocation mar pending bills ma is around 255 billion. Pending bills ni kung'eyo maber
en gin gope mapok ochul. Tiende ni jomoko no supply counties kata national government kata universities to pok ochulgi. National government nigi pending bills ma around 606 billion. County government nigi around 177. Universities nigi universities are the greatest hit nikech around 68% mar revenues mosebedo kimiyo universities are in deficit. Koro gin gi a very big problem. Amedo riwora gi pach nyawadwa ni jopiny koro mae sau mar nyiso golo pachu mar fono wach mar budget ni mondo mi owinj pachu, mondo pachugo oketi, mondo mi ubed gi asei e budget ni. Kik okochuno ni nyaka irit jatendi kata ng'at miyiero, inyalo ndiko kata memorandum mondo iwachgo ni kuom chik mo ukelo no, an aneno ni pay as you earn magi rates ne. An aneno ni VAT ugol spare parts. An aneno ni wach mtumba ni ugol 5% ni. Kamano inyalo golo pachi mondo mi samoro jopiny nyalo bedo gi toni kinde ka kinde samoro ka gichiwo paro ma kamano ok kete tem nikech mano bende osebedo kata mana twak e kind thuolo mosekadho. Ya nitiere kuponi igolo pachi to consensus. Kuponi ji mang'eny inyalo convince mondo pachi ne muti. Pachi no bro tiyo. Omiyo public participation en gima nitiere chik oyieni mondo igol pachi kata pachi no dhi rem kata pachi no dhi kadho. To ka pachi no nyalo bedo maber mi nyalo convince go ji mang'eny, especially ka un ji mar organize kaka wacho jopuonj, ka gin gi gimoro mochwanyo gi kata magber negi, ka giwacho wachno motegno, pachi no bro tiyo. Nyalo kwayo jowa duto te, jopuonj duto te, Michael Osito gi joge, jok man Maseno, golru pachu mondo pachugo obedi kendo ket e piny. Koro mano anyalo jiwo jowa ka kamano. Ero kama ahinya. Mole ni kintiere kaunti ma Kisumu in bende watie kodi gi wachni mogik. Erokamano Sharon, mar bro bedo mar goyo erokamano ne jogo ma ne nenowa kata joma ne winjowa kuonde mane gintie. To ka wuoye wach budget ma ikomenda 2006-2007, aparo ni wewa wach gi dho ngere ni let us give credit where it is due. Ni jatend migao mar omenda FCP John Madinote ahinya mondo tim gimiluongo ni balancing. Luasi matek ikia ni igol kanye timing'a tiwema weke jako lenya wacho ni samimi iti maya. Koro jomoko ne nyaka mi, jomoko ne nyaka nema to ne en gima nyaka koro wa balance. Aparo ni wach na mogik en ni sirikal marwa mar piny Kenya nyaka ket maino mare e gimiluongo ni true physical consolidation. Manyiso ni wa focus on chulo gopewa nikech gowi to ne wasekao nyaka koro wachul. Namba 2 waduoka ne expenditure marwa chien, especially around recurrent budget, so that pesa mang'eny ochopi mondo tim development, nikech development no emichwalo godo dongruok, to nikech dongruok no eminyalo los godo tije, to tije go emanyalo miyo nyithindwa sana rowere mondo bed kod gima gitimo, mondo giwe gima koro sani osebedo amenes miluongo ni gunism. Rawera manie piny Kenya bedo mana gun kata yie mondo ti kode kaka gun nikech gimotim onge. Koro iyudo ni politicians magwa kao gi to miyo gi feeling moro 200 mondo gidhi gikel koko mondo gigore. Mogik en ni wanie thuolo kata kinde ma wadhi e yiero higa manyien ka Nyasaye oyie. Akwayo jowa ni mondo wabedi, particularly the youth, jowa matindo, wang'ichura kicha ahinya mae thuolo mamomiwa mondo mi walok godo governance kata wayier godo jotelo manyalo chwalonwa dongruok mwadwaro. Kik wabed ni waywaka iwacho ni se ogwang' kendo se gweno. Ka poni in bende ogwang' nyathi gwendi isiki maka, in bende onego itimri nade irit gweno. Koro irito gweno ka wakwayo rowere mondo gibed akicha, ging'ichi matut ahinya mondo giyier jotelo manyalo konyogi. Kik gibir kendo ka higa manyien chako chopo kendo uchako ywak kendo ni ma ok timre kama. Wayieru jotelo magin servant leaders mabiro konyowa mondo mi wanya kata waber uchumi marwa mar piny Kenya.
Ero kamana inya CPM wale na cha kwa video thulo matoa kwa dwachal kachiel list de Maroi County mano makisumu. CPA rekodera gi CPA George Magomba hunbe na gon wero kamana inya kwa video thulo mara toa kwa danyikora mgajwangi no maroni poja chele rede manya kwa mgajwango kauka gibro bedo ka giketete maka ono luongege ni gichupa chige kalu rekoda ukinge finance bill ntiere ka ntiere mi budget bro bedo kuwuok oko mar mondo mi uchupa chu koten record mano. Odomona dakika par kapok oromo saa 7 mano mar odiochieng' we wamake gi kanyo orito rumasane hibir kod odiochieng' makare mabiro en weche manyien mago mag migago maneno ka James Opondo bose donja ka obro bedo kosomo gi kono romo kanyo saa 7 mar odiochieng'. Nyinga en Sharon Ngao orito rumasane.